Ageno ni iliyo maberja hera mara ngima makare amor mokalo ni wendo wake do daktari wantiere studio ka abiro rwake obonyisa wanyinge nga en wod kanye olony e thiedho tuoche mage aito wadoje twaka achiel kachiel machiegni daktari erokamano Ruth nyinga Dr. Jerry Okello athietho hospital miluongo ni Medical Health Services mano Nairobi Boreka to an general practitioner Aringa kwa George mano kabondo kasipol constituency amor mokal mar bedo kodi Dr. Jerry kata doko ni okinwenda ahinya to kata kamano yena mundo miarwaki e page laktar kawuono di her mondo mwagomba ka poteno record chandruok mane kawuono daher ni mondo wawuoye wach gimiluongo ni hypothyroidism. Hypothyroidism en tuo mar thyroid gland to mangiso ni thyroid gland nyalo bedo gi gimoro ni hyperthyroidism kata hypothyroidism kata euthyroid. Hypothyroid gland mokwongo kwa ng'iye to en one of the organs manie dend dhano to en ng'ut dhano tije wuon produce hormones ma konyo gik mang'eny e del. Achiel kuom gik ma thyroid timo en ni hormones ma produce go konyowa e metabolism moro chak konyowa kata mana mar rito pressure, ng'iyo pressure mar dend dhano, onyalo konyi heart rate mari, no regulate heart rate mari, to seche moko be onyalo control kata mana temperature manie dendi, ma seche moko yudo ni ng'ato nigi temperature mamalo kata mapiny, koro en hormones mo produce go, mago ema konyowa mondo atim nade, wa maintain temperature mar dend dhano. Koro yudo ni thyroid gland ni en onyalo golo hormones ma wan gi hormones ariyo mokwongo wan gi T3 to wan gi T4 onyalo golo mang'eny kata golo matin kata golo makare kogolo mang'eny to waluongo ni hyperthyroidism to kogolo matin to waluongo ni hypothyroidism ka en normal to koro mano normal thyroid hormones nitie moko miyudo ni seche moko ng'ato hormone mare kata thyroid mare ng'ang'ana mondo timre nade mondo ogol hormone makare to seche moko ng'ang'ana no kata seche moko oyi godo no to gima timore ni yudo ni ochako kuot mage gik ma koro waluongo ga seche moko ni goita koro goita seche moko nyalo biro ni wach yudo ni thyroid gland tiyo matek ahinya mondo ogol hormones makare moromo del to onyalo golo maromo del to en owuon oyi koro kwa ng'iyo to wayudo ka hormones go gin kare del mano koro waluongo ni euthyroid. Koro kawuono to nadwa ni mondo wawuo e hypothyroidism. Hypothyroidism en ni hormones ma wuok e thyroid gland gi giwuok matin to ka giwuok matin koro nitie chandruok modhi kelo del ma kokelo chandruok ka timore to koro kapo ni in gi chandruoge ma koro wawacho ni ng'ani nigi tuo mar hypothyroidism. Ma en lokro ema wawuoyo kuome koro wanyalo bedo kod hyper kata hypo kawuono wawuoyo kuom hypo tiende ni hormones go gitin to koro ang' gikel chandruok e del. Ipimonwa bende tij gima nyalo timore kapo ni ging'eny kata kapo ni gitin mano pod wabomedo donje to bende awinjo kileronwa kacha tij hormones mopogore opogore kuom ranyisi kaka weche mag pressure mag del kod gik makamago. Koro wanyalo kete yo makare wanyalo wacho ni en kuot mar lokro daktari Dr. Jerry. Ok onyal bedo kuot niwach kuot mar lokro waluongo ni goita. Koro en nyiso ni onyalo bedo ni kuot to pod ogolo hormones matin. Ma en sani wang'iyo kapo ni lokro golo hormones matin ok ni kuot onyalo golo matin to kuot onyalo golo mang'eny be to kuot to onyalo golo ma normal to oyi like yudo no kuot to ogolo ma kawaida mano moromo del koro ok en kuot lakini onyalo wacho ni en tin mar hormones mag lokro tin mar hormones mag lokro seche ma wantiere kod kata lokro golo hormones matin moko nego beni ogolo kamoro to dhi ogole matin moingo kaka nego beni ogolo system mar ng'ato timore nade den ng'ato timore nade mokwongo wang'eno ni thyroid gland konyo kata mana hormones gi konyo regulate temperature liet mar del koro seche ma ogolo matin to nyiso ni liet mar del be dhi bedo gi mapiny koro yudo ni ng'ato
kodhi kata mana kuma ng'ich matin to ng'ato ok nyal tolerate. Yudo ni ng'ich moro inyi to seche moko be seche ma chieng' rieny in iwe iparo mana ni koyo ng'ich. Yudo ni ng'ato orwako nyaka sweta, nyaka jacket to chieng' to rieny. Koro ng'ani kiwang' king'iyo maber tinyalo yudo ni seche moko onyalo bedo gi tin mar hormones mag lokro. Mar ariyo, wayudo ni okonyo metabolism kata regulate metabolism. Metabolism en kaka koro del igi kata mana loso chiemo to loke bedo energy. Koro yudo ni kaponi hormones gi tin to metabolic rate mari be dhi bedo mapiny. Ko bedo mapiny to kata mana chiemo michamo dhi bedo regre mos. Koro magi te dhi hinyo del manyiso niya odhi miyo dendi ok produce enough energy. Seche ma koro ionge teko mag del kata mar del to gima dhi timore ni koro idhi bedo ng'ama ol piyo kata kitimo gimoro matin tiol apart from that yudo ni kata mana chiemo niwach wang'e ni high metabolic rate imiyo ng'ato bedo dend ng'ato tiyo maber to chwe moro ma bira oyaye cha ok dhi bedo. Koro kaponi metabolic mari ni piny niwach hormones mag lokruok be ni piny ma be dhi miyo ng'ato bedo machwe. Koro yudo ni ng'ato bedo gi fats kuonde mopogore opogore dend ma nyalo hinye, nyalo miyo koro bedo gi chandruok mopogore opogore, nyalo kelo tuoche machalo diabetes gi kailago. Another thing yudo ni kaponi heart rate mari bende piny onyalo miyo kata mana pressure mari be koro chako chendo. Niwach yudo ni koro kaponi ok inyal yudo dendi ratil mar del obedo mamalo, heart rate be ni piny kata seche moko dhi malo koro ing'e ni obedo ok odhi maber to mano dhi miyo inyalo bedo kata gi hypertension kata hypotension. Mar adek yudo ni nitie hormones ma nyalo konyo makonyo kata matiyo seche ma ng'ato nigi joma mine kaponi gin gi menstruation gi kailago, reproductive health hormones. Yudo ni metabolic ginene lokro ni kaponi produce hormones mane piny to ma be dhi chando hormones mopogore opogore del. To achiel kuom kata ng'eny kuom hormones gi gin moko matimre nade matiyo kata moneno ei reproductive health. To ma nyalo miyo ng'ato bedo kata gi menses moko ma iyudo ni seche moko biro mang'eny, periods mage biro mang'eny, seche moko be budho ahinya kaponi ng'ato yudo kata mana periods mare e juma kata mana jumbe ariyo to mano yudo ni nyalo bedo nokel gang'o gi hormones mani piny mag lokro. Koro gin gik mang'eny manyalo timre del to gigi te kotimore tiyudo ni ng'ato bedo gi ranyisi mang'eny ma kaponi waneno to wanyalo paro ni onyalo bedo tuo machalo kama. Matua kwanya kwa Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono en tin mar hormones mawuok e lokro hypo. Wantiere kod hyper to kawuono waketo maino e hypo. Nyakwa Ramogi Ajwang' iwinjo kata ni en hormones ma control chal del te nikech kaka chiemo regore del, hormones mag joma mine, iwinjo ka del samoro nyalo ol kod weche makamago. Chandruok ni mar hypo ni ong'eny kuom jomage, age group mane, joma mine, joma chuo, nyithindo, joma dongo? Iyudo ni chandruogni ong'enyo mako joma mine kendo joma mine ma oyudo ni kata mana ikgi osenyang' matin, jok miyudo ni chakre 50 kata 60 kadhi malo to ong'eny kuom ji bilago joma mine. Mar ariyo onyalo mako jok ma nigi tuoche mag mawacho ni luo family kaka yudo ni autoimmune diseases. Mano nyiso ni roteke mag del mari kedo gi fuonde mopogore opogore dendi. Achiel kuom fuonde ma gini nyalo hinyo en lokro. Koro kapo no hinyo lokro to nyalo kelo ni hypothyroidism. Nyithindo ok ong'eny ahinya kuomgi kata joma tindo ok ong'eny ahinya kuomgi niwach mana kapo ni gin gi family, tuoche mag family, tuoche mag family manyalo kelo shida gi. Mori mulno gimomiyo kata gima timore dend ng'ama miyo kosechopo higni 50 higni 60 makoro kete thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni kata samoro gionge kod tuoche maluwo anyuola kata tuoche maluwo family. Ng'eny joma mine yudo ni kapo ni gisechopo menopause
to dendige yudo ni kendo production moro mar estrogen cha dok piny to kapo no dok piny to dhi interfere gi gik mang'eny e del achiel kuom gik magini nyalo interfere godo ok ni nyaka interfere lakini nyalo en nyalo interfere gi tich mar lokro to kapo no interfere gi tich kaka lokro tiyo to mano nyalo kelo negi chandruok machalo wawuoyo kuom lokro nyakora Mugia Jwang samoro nyalo penjo ni to lokro ma jogi wuoye sate ni ma Dr. Jerry Sik wacho ni lokro ni nitiere kanye e del ka iwinjo tije ne e yore mopogore opogore ng'enyne o control hormones mag del. Daktari wantiere kod picha ka ma bende nyiso lokro ka ng'eyo ni picha ni ogole maber koso machiegni daktari koro king'iyo kuma lokro nitie ma en larynx kata mana duond dhano kuma dhano ni chiemo nyalo kalo kata mana vocal cord kuma ng'ato nyalo ka ng'ato wuoyo to mano kuma sauti mar ng'ato wuoke koro thyroid gland yudo no chwere mana buo ng'ut dhano ka en kanyo to yudo no oluorore e mbele larynx kata mbele trachea kaendi koro yudo en koni en size maromo gima koni ni koro kaendi maendi ma koro ema produce hormones mo wachogo onyalo produce T3 onyalo produce T4 to obedo regulated gi gik mang'eny en gima local lakini obedo regulated go obwongo koro mato e picha mare king'iye kama to mana kawaida kaka entie thyroid gland mano view mare makogole kuma entiere no to en thyroid gland ma produce hormones mo wachogo aneno ka wantiere kod picha moro ka ama bende nyiso ranyisi ma kapo nono ni ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni hormones gegi ok wuog maber kata gidhi piny to nipimonwa kata ni kapo nono ni chiemo ok regre maber ratil mano kod kotendo kod kidieny mokwongo mar chenro ni kaka ne wadhi ratil mar del nyalo chako medore wuor ni ng'ato chwe nade kata ng'ato ratinde medore nade kare chiemo ok regre yo makare nitiere chandruok kod hormones ol bende kaka ni wacho ni ng'ato nyalo wuor kare ang'o matimi kare en mana hormones ema kelo chandruok in ng'ama miyo keria kata idonjeria menopause iwon tango matimo dendi kare gin mana hormones wantiere kod ranyisi mamoko ka daktari nyalo wuothe kodwa ka matin kapok adhi e kidieny machielo koro yudo ni thyroid gland kapo ni o produce kata yudo ni tin mar hormones mag lokrogon tie to achiel kuom gima timore ni psychologically onyalo kelo ni onyalo mi koro pachil yudo ni wil ahinya to kapo ni wil kata seche moko nitie gik moko mok nyaparo to mano nyalo bedo ranyisi achiel mamiyo ng'ato nyalo bedo gi nyalo nyiso ni ng'ato nyalo bedo gi tuo mar thyroid ni hypothyroidism seche moko yudo nga ng'ato maber nitie kaka regulate hearing aid mar dhano koro yudo ni hormones gi kapo ni piny niwach in gi pressure in gi gik mang'eny yudo kata mana tinnitus en yudo ni nitie sound moro mawuok duol moro mawuok ma ywak ka gima gimoro liyo e iti kata olang' kanyo kata mana gamo matek seche moko kata kidwa wuoyo to iyudo ka seche moko ichung' ok inyal gamo muya maber kata ok inyal wuoyo mang'eny heart kaendi mano adundo nitie gik mang'eny nowacho ni yudo ni heart rate bedo slowed down odok piny koro yudo ni seche modok piny cha wang'e maber ni blood pressure en heart rate plus peripheral resistance. Heart rate ni en achiel kuom gima nyalo miyo blood pressure bedo malo kata bedo mapiny. To kapo ni hormones gi oduoko heart rate ni piny, manyiso ni kata blood pressure be nyalo dok piny. Koro en achiel kuom organs manyalo bedo affected kapo ni hormones gi ni piny. Kwa ng'iyo muscles, ndo nitie delayed reflex. Seche mionge teko cha to kata reflex magi manyiso ni ok inyal ka gimoro timore to ok inyal timo gimoro mapiyo mondo ibed ka inyalo konyo. Hapa ni mamake mondo mi waduoge kor karanyisi makoni waseka oyweyo nyakora Mugia Jwang kikidhi mabor kata matin kikisudi samori winjo ga kiol kod weche makamago winjo ka adundo ni ok goch maber iwinjo ka gik moko ok bere dendi skare en mana wach mantiere lokro ka ema kelo chandruok ka intiere kod penyo mora mora wayeni mondo mi ior ote machuoka daktari bro dhi nyime kwaseka oyweyo bang' kinde machuoko miyo kikidhi mabor kata matin kikisudi.
Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Tarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikuongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Atemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Come on, pig. Hey guys, guess what? It's time. It's time. Na mimi nimejump in. Wacha niweke mix. Neihida. Asedonjo. Wachak teach. Playlist iko ready. Totisheragero, it is time. It is time to celebrate and give thanks to God for the year that has been. Netoko goere. Tuvuke na shangwe. Tuinuke. We wish you a happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Tuvuke mwaka in style. Nyakoromogi wachope giko mar higa mar 2025 higano mabedo sebedo mapek otero koda weche mopogore opogore mosetimore ngima jomo opogore opogore tahinya kalore koda tho mar moluor Raila Odinga. Ka wachopo e nyasi mar skuku akwayo ni mondo mi sama idago ngimani dichiel pare ni ngimano ema bende ibiro dwaro odiochieng' makiny omiyo bed motang' e chenro duto ma ichano ka kamana kwayo ni maber mar Christmas. Adier, ibiro miyo wawuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro Manyaka Chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Nobede kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Dial *860*417# to get Omiwa Wowi as your skiza tune. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok.
koro onge kaka arus ni nyalo timo. Mayie yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Lokro en fuon matin mokalo e dela, entiere kod tije mang'eny. Waneno kata ni entiere e buo ng'ut ka kata entiere ng'uto king'iyo kata kichiko iti malong'o, otiyo tije mopogore opogore, mak mana ni obedo controlled kowuok gi obwongo malo. Kapo nono ni ogolo hormones matin, ma bende wawuoyo odiechieng' ma kawuono gik mang'eny mokalo dhi timore dendi. To gima mako dhoga ni ranyisi gi chakore mana e obwongo malo. Iwinjo ka ne Dr. Jerry wacho kacha ni biro winjo ka entiere kod wich wil kod gik makamago. Iwinjo ka koro wiyi ok ti maber. Kae to kapo dwani wich kanyo, iwinjo ka wacho ni weche mag winjo wach bende biro dok chien kata biro kethore. Ka iridore agogi ka iwinjo ka adundo ni ok bi gwecho kaka dwarore kod weche makamago. Daktari machiegni kendo ne pod wang'iyo ranyisi ka wang'iyo kacha chandruok mar lokro ka golo hormones matin. Wadi nyime. Iyudo ni wan gi gik mang'eny to wasewuoye wach fatigue mar kata ol mar del. Seche moko wawinjo ka koyo ng'eny kata ka chieng' rieny. Seche moko waneno ka ratil mar del bedo malo kata mana appetite mari nyalo dok piny. To appetite dok piny to ratil to medore. Manyiso ni gigi ok dhi ka makare. Ratil to medore. Manyiso ni kata mana metabolic rate mari odok piny. King'iyo kata mana yie wich, ineno ka wi bedo mathin, obedo matin mayot seche moko gilwar. Kidoke obo, seche moko iyudo ka ng'ato nyalo bedo kata mana gi shortness of breath. Kibedo gi shortness of breath manyiso ni kata nitie pi moro manyalo donjo maluongo ni pleural effusion manyalo biro kata mana e obo. King'iyo skin kata mana pien dhano to paresthesia en ni koro iwinjo ka ng'ato muli kata matin ni tiwinjo ka nitie lit moro midwa winjo kata kapok omuli. Ichalo ng'ama react e gimoro moko nego bed ni i-react godo. Wan gi intestine iyudo seche ma koro gigi timore. Nitie gimiluongo ni peristalsis. Peristalsis en kaka chiemo dok piny e dendi gi kaka onyalo dhi owuog oko. Iyudo ni kata mana ombech mar dhano koro seche go be dhi mos. Gik moko ka timore mos, mano be dhi kelo ni gik moko kaka constipation, onyalo kelo ni ascites. Ascites en pi moro makudore i oko mar nyombech. Koro iyudo ni pigno nyalo kudore. Mano achiel kuom gik manyalo kelo, inyalo kel gi hypothyroidism. Another thing kata reproductive mwase wuoye, iyudo ni ng'ato nyalo bedo kata gi menses mare mopogore opogore. Seche moko iyudo ni ka en malo, seche moko en piny. Seche moko iyudo ni ng'ato budho gi menses to nyalo golo mang'eny, remo mang'eny mokalo nafas manyalo miye kata mana anemia. Kanyo chandruoge gi kapod wayuaye machiegni e screen, chandruoge gi kata ranyisi gi waneno kacha gik mang'eny mopogore opogore. Kuom ranyisi waneno kacha ka ng'ato ok nyala bedo kod thuolo mar yweyo maber, yudo ka shortness of breath, awinjo kimulo kanyo, ma bende biro ga kod ranyisi mag tuoche mamoko. Kacha wawinjo kacha weche mag adhi konyo gi mana matin, luar kata bedo mayot mar yie wich, ma bende biro ga kod ranyisi mag tuoche moko. Kopogore kod mano, yudo ka samoro ratil mar del bende nyalo biro kotenore kod tuoche mamoko. Ere kaka ng'ato nyalo biro pogo ni ma ato nyaka bede ni kelo gi lokro, to ma ato gin mana conditions mamoko ma bende nyalo mako ng'ato mako konon malong'o to nyalo kelo chandruok.
Ntie gik molongo ni cardinal signs. Gik monego makapo ni iwinjo kata ineno to inyalo ng'e ni ng'ani nyalo bedo gi tuo kata mar thyroid. Achiel kuma ma gimwang'iyo sana en liet mar del ma kata kipenjo jatuo ni to be iwinjo koyo seche ma chieng' rieny. Onyalo ng'isi ni seche moko an awinjo ga mana koyo anasiko mana gi sweta. To mana achiel kuom cardinal sign ma kin iwinjo to ber kapo ni daktari otimo nade ong'iyo test otimo test mag hypothyroidism. Mar ariyo iyudo ni en gima osebudho gaming'a. Ok en gima kawuono kumaki to kinyi neno ka ranyisi. En gima budho kodi, en gima nyalo budho kata mana higa. Otimore mana mos. Koro king'iyo kaka nochako gi kaka sani kokoro jatuo biro, mano be gima nyalo ng'isi ni onego bed ni timo nade inono mang'eny matut mondo ing'e ni onyalo bedo tuo mar lokruok koso en tuo mopogore kendo. To chutho ti tuoche mang'eny kaka iwache no. To kapo ni jatuo biro, en tij daktari mondo koro non maber, niwach wan ga gik miluongo ni differential diagnosis. Differential diagnosis en ni ma endi en tuo ni, lakini ochal gi moro ni to chal gi ma to chal gi ma. Koro ang'wen gi ema watiyogo. Wang'iyo ni to onyalo bedo tuo mane e kind ang'wen gi. Mano emomiyo koro seche moko onyalo rie lab mondo wang'e ni to maendi gi magi maendi ere kaka onyalo pogo magi eki. Kaluwore gi results mwayudo eka koro wadhi make diagnosis to wacho ni ma en tuo mar hypothyroidism wathiedhi. Moro kapok wadonjo e diagnosis, yiena mondo mi aduoki chien mana matin. Chandruok mar lokroni kata seche ma koro golo hormones matin ma ok onego bed ni ogolo. Ang'o ma debe ni otimore e lokro ka yiena mondo mi iparnwa kanyo matin. Ang'o motimore e lokro ka momiyo lokro ogol hormones kaka dwarore? Kata gigo manyalo timore mamiyo matimore? Mokwongo wan gi wacho ni wan gi hypo to wan gi hyper. Hypo en ni koro golo matin to hyper en no golo mang'eny. Gigi te nyalo bedo affected kalure gi gima tuo ma ng'ato nigo. Mokwongo kapo ni in gi autoimmune manyiso ni roteke mag del mari kedo gi dendi to fuonde mo kedo godo achiel kuom gi onyalo bedo thyroid gland. To kapo no dhi kedo gi thyroid gland, achiel kuom gi manyalo timore en ni koro oketho tich mar thyroid. To seche moketho tije cha to koro gicha dhi produce hormones matin molo kaka onego bed notimre nade okelo. Mar ariyo inyalo yudo ni nitie fuonde mopogore manyalo bedo ni ok ti maber. Seche moko giti maber ni to yudo ni hormones gi gin interrelated. Seche moko yudo ni hormone mar kata mana mar gimiluongo ni pituitary gland mar obwongo yudo ni oro signal matin e thyroid gland. Koro seche moro signal matin e thyroid gland to thyroid gland dhi timre nade dhi produce hormones matin. Mano be nyalo timore. Seche moko nitie jomoko ma be yudo ni thyroid gland ni notimne surgery. To ka notimne surgery nitie kata mana leche moko manodhi ong'ad matin ma produce gigi. To seche moko ng'ad leche go dhi interfere gi tich mar thyroid gland. Seche moko interfere gi tich mar thyroid gland dhi miyo koro thyroid gland ok produce enough. To kwang'iyo koka hyper manyiso no produce mang'eny. Ti tuoche moko manyalo miyo gini overreact. Achiel kuom ibe kendo inyalo yudo ni en tich mar obwongo, pituitary gland. Seche ma koro produce excessive signal, gicha be dhi tiyo matek. Seche moko nyalo produce excessive signal ni thyroid hormones tin. To kare gi ng'eny. Karo romo. Seche moko produce kamano, yudo ni gicha dhi timre nade? Golo mang'eny. Seche moko nyalo bedo gi cancer mar thyroid. Kibedo gi cancer mar thyroid, cancer ong'e ni en cells mag del gidongo abnormally. Koro cell mar madhi produce kata manyuolo hormones ka obedo maduong', koro dhi produce ang'o mang'eny. Mano be nyalo timore. To wang'e maber ni nitie gimiluongo ni chiemo onego bed ni wachamo, to gigi te wuok kuom chiemo mwachamo. Kapo ni chiemo mwachamo nigi insufficiency kata nigi tin mar iodine monego bed ni timre nade konyo mar produce mondo onyuol
mondo olos gine hormones gi. Kapo ni wachamo iodine matin, mano be nyalo miyo watimre nade wayudo hormones matin. To kapo ni wachamo mang'eny, nitie kaka del lose mondo kaw mana madwaro. Lakini kikaw matin to nyalo kelo chandruok. Ng'eny ji yudo ni ok chiem maber, gichamo chiemo maonge iodine maber. Koro ma be nyalo timre nade, nyalo miyo gibedo gi goita. Goita en mani koro gicha kuot ni wach otemo matek mondo gol hormones. To seche motemo mapet kitimo rako dendi dongo. Koro machisa be timo rako mang'eny. Koro yudo ni kata thyroid gland bedo maduong' mondo produce. To seche moko be chande ma koro ok onyal produce enough, koro inodo ko produce matin. Wantiere ka kod picha machielo mabende nyisowa gino manyalo kelo nwa chandruok ni en acid matin mar ich. Ang'o manyalo kelo acid mondo mi obed matin e ich? Acid matin mar ich nyalo biro gi weche mang'eny. Nyalo biro ni wach nyalo bedo ni ga dhola magich kata gima luongo ni ulcers. Nyalo miyo ng'ato bedo gi acid matin mar ich. Nwach acid go biro produced e achiel kuom lining mar ich no kata pien mar ich ma iye. Koro kapo ni adhola no ochamo kanyo ero, to yudo ni onge lining cha dhi kethore, to koro acid dhi bedo matin e ich. Mar ariyo kata mana obwongo, seche moko yudo ni ka ng'ato nigi kech, to owinjo harufu moro mar chiemo, to chiemo ok bi. Yudo ni acid medore e ich. Manyiso ni obwongo be nitie kaka timbre nade, nitie kaka o control ich. Owinjo ni chiemo biro koro golo acid, ogolo acid. Koro magi gite gin interrelated. Yudo ni seche moko kata acid man ginene ni kodok malo, to nyalo timbre nade, nyalo hinyo kata mana thyroid gland, to kelo chandruok machalo kama. Wang'e ne diagnosis daktari. Nikech ni ranyisi ng'eny mokalo, to ni wacho ni nyaka wabed kaka iketo gi kidienje mopogore opogore mondo wayud ni to en hypothyroidism wawuoyeni, to to en tuo machielo kod weche makamano. Koro wadonja ni diagnosis mondo mi fweny ni ma chandruok ma wantiere godo kuom jatuo. Diagnosis mar hypothyroidism en ng'eny ne yudo ni wachako gi history manyiso ni jatuo nyalo donjo e osiptal, to obong'isi gik mang'eny kaluwore gi kaka osebedo kowinjo. To koseng'isi gigi, in ema koro kaka daktari idhi neno ni to onyalo bedo gi chandruok mopogore opogore. Onyalo bedo gi hyper, onyalo bedo gi hypo, depending gi kaka jatuo nyisi. Obiro. To ber kapo ni timo thyroid function test. Nitie test mitimo miluongo ni thyroid function test. Manyiso ni thyroid function test ni en oting'o, ing'iyo kaka T3 en achiel kuom hormones ma wang'iyo go, to gi T4. Gine hormones ma bedo regulated kata from the pituitary, to ginyuolo gi gang'o gi lokro. Kiyudo kapo ni en piny maloyo kako nego bedi, to kuongi ng'eyo ni ma en tuo mar hypothyroidism. Nwach en ni lab test emanyalo nyise. Seche moko inyalo yudo ni en malo, manyiso ni en hyper. Kapo ni yudo ni T3 gi T4 test hormones ariyo go, yudo ni gin malo moloyo kako onego bedni gibedo. Seche moko be nitie gimiluongo ni thyroid stimulating hormone, mano TSH. Thyroid stimulating hormone ni en inyuole gi obwongo pituitary gland, ma en emo stimulate thyroid mondo timre nade, omedre. So inyalo yudo ni seche moko thyroid stimulating hormone ni en yudo no medore, to moko gito ni kare. Manyiso ni dendi nitie kaka neno ni gigi ne piny. Koro gicha nyaka med stimulation cha nyaka bed malo ka gigi ogol makare. Koro mago te gin gik mwang'eyo ni wach wadwa manyo ni to tuo ni en oa kure. Apart from that, wanyalo ng'iyo tuoche mopogore opogore manyalo kele. Niwach kata kiyudo ni ma en tuo mar hypothyroidism, nyaka wang'i ni to en ang'o mokele. Emomiyo ineno kwa timo nyaka TS watch, wanyalo timo ni kata mana wang'iyo kata mana obwongo ni kantie chandruok moro mayudore e obwongo, to wanyalo timo ultrasound kata scan mar thyroid gland, mondo wang'e ni to be okuot, kokamano to entie chandruok moro, wanyalo bedo gi mass moro kata mana kuot moro manyalo miyo kata ni en cancer kata ni ang'o. Apart from that, to koro wachako duo ng'iyo ni to effect mage magini osekele del. Pressure mari chalo nade, cholesterol mari chalo nade, to be kata kichiemo
to be digestion mare timore maber. Koro mago gik monego bed ni wang'eyo kata mana iodine level wang'iyo mago te mondo wang'e ni seche wathiedhi as a whole. Ka ung'eyo ni chandruok kakanye osekelo chandruok kata osekelo kethruok mag del to debe ni ang'o mano kelo chandruok ni mago gin moko kuom weche ma ung'eyo. Awinjo ka daktari mulo iodine ni en ang'o? Nyakora muge juanga yeno mondo mwakawiye yoyo ka waduogo to wabong'eyo ni en ang'o to machal nade moromo mang'eny marom nade kata matin marom nade nikech ne jokumulo kamoro kanyo ni kotin ahinya to del dhi chandore kong'eny ahinya bende del dhi chandore. Iodine en ang'o to wanyalo ng'eyo ni ma oromo koso ma ok oromo wanyalo ng'eyo nade. Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6 lakini ni metres maliet kabisa mag Luo Rumba Luo Benga kaachiel koda jawa maliet kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo kapela naponi ne wang'ne ka wadok kocha nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV luongani a boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast luongani DJ Kolokolo Instrumental tokodan Solomon Atito Kafaya Gurigudi kawa wacho ni ma en Ramogi Night Disco kete manaka We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ani luwani Crispin Otieno jafwambo mar Ramogi TV mawuok kaunti ma Kisii kod gwenge ma Transmara. E kinde ni yakwayo nu nyasi mag hawi maber mag sikuku ne familia duto mantiere e Kenya kod jogo ma gin jowa ma jokanyanam. Kende seche gi ma wantiere sikuku wakwayo nu mondo bende upare jogo ma ochando. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta Tich Adek
saa 2 okinyi. Kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Penja laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Jerry. Kawuono ne wang'iyo kacha wach mar hypothyroidism. Ne wang'iyo kacha kanipok wadhi e yweyo weche mag iodine. Awinjo kimulo iodine mang'eny mokalo. Iodine en ang'o to wabiro ng'e nade ni matin moromo koso ma excess mang'eny ahinya? Gima ber gi dend dhano en ni kaponi omiye mang'eny to kawo mana morome. Okawo mana morome, ok onyal kawo mang'eny moloyo kaka dwarore. To kimiye matin to koro bodwaro mang'eny, no bodwaro mondo rome. To iodine en madini mayudore ng'enyne e chumbi. Salt, ng'eny chumbi moyudo pacho ka nigi iodine. Koro yudo ni seche moko iodine nyalo bedo piny, to piny ne onyalo bedo ni wach nitie chumbi moko maonge iodine. Ok anyal ng'eyo ratiro mang'eny kuonde ma giyudore, lakini ng'eny nwang'e ni pacho ka to chumbi wang'eny yudo ni nigi iodine. Kaponi iodine ng'eny, kata kiyudo kata ka chiemo ng'eny gi iodine, tibodo ni iodine nyalo kawo mana moromo. To nitie joma nigi chandruok mar kawo iodine e dendgi. Mano be nyalo kelo chandruok. Yudo ni ng'ato chama chumbi maber, gimoro amora timre maber. E tuo gik moko kaka ulcer mano wacho ka. Seche ma in gi ulcers ma ok nyal seche ma digestion timore, to dendi ok nyal kawo iodine. Nwach seche moko nitie seche ma dendi nutrients mag iodine ok nyal donje e nyombich kata ok nyal bedo digested. Mano en chandruok ma nyalo miyo ng'ato bedo gi hypothyroidism. Kata kaponi chiemo to kawo moromo. Koro mano nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok mar thyroid gland. Manyiso ni ok oti niwach onge iodine moromo. Kanye ma yudo ni ng'ato bedo kata gi goita gi kailago. To ber kata chutho, gima ber ni iodine kaponi ichamo kata ichamo mang'eny maromo nade e chiemo, to dendi bo kawo mana morome, ok bi kawo mang'eny ma excess go bi wuok oko. Waneno kacha ranyisi, waneno kacha chandruoge magigi nyalo kele del, ochakore obwongo, odhi adhi e del duto te, ahinya nyaka kuom joma mine, odhi interfere kod hormones gi, kaka ndaloni mag dwe chal kod weche makamago. Kosedonje ndaloni mag dwe tende ni kata yore ni mag mako ich kod weche makamago bende nitiere kaka moro ok nyal dhi mayot mokalo. Tende ni gima chako e obwongo malo to nyalo rocho dendi duto te. To en fun moro matin mokalo. Daktari, orom nade? Thyroid ni onyalo bedo marom gi ngum kata nus mar ngum lure gi ng'ato. To wawacho ni onyalo konyo, onyalo miyo ng'ato bedo gi, kubedo hypo, wan gi gik monego bed ni wang'eyo, nyaka ber ka wang'eyo kata kawuono, ber ka wang'eyo ni kubedo hyper, to be onyalo kelo ang'o. Maseche moko koro watemo categorize ni to ka en hyper, to ochalo nade. En opposite mar hypo. Maseche ma en hyper cha, tiyudo ni onyalo miyo ng'ato bedo gi liet mang'eny. Waneno ni hypo ng'ato bedo gi ng'ech, to hyper ng'ato bedo gi liet mang'eny. Ma kapo ni yudo ni ng'ato koyo ng'ech, to en odwaro mana ni owuoth gi vest. En owinjo liet. To waneno ni hypo ng'ato bedo gi chwe moro ma kata koko chiemo to en osiko chuni wach metabolic rate mare ni piny. To hyper to yudo ni metabolic rate mar ng'ato bedo malo saidi. To kendo en owuon ng'ano koro dero. Chiemo kabisa. Ochiemo ma ipenje ni to chiemo dhi kure. Lakini yudo ni ng'ano
obedo chiginen kaso en very active niwach moro cha yudo ni ng'acha onge teko to slow down ng'acha to nigi teko mang'eny koro yudo ni en ochapni maseche moko kata mana inyalo paro ni wiye rach koro mago gin gik ma nyaka wang'e ni to hypo gi hyper ere difference mage daher mondo mwadonja ni e weche mag thieth ni to bende entiere kod thieth seche ma koro golo hormones matin en hypo kaka ne wawache cha obwongo slow down ito ok winje yo makare adundo gwecho mosa pressure kod weche makamago wang'e ni yore mag thieth kaka chalo kapo ni wasepimo mwayudo ni en hypothyroidism to thieth ok en gima tek niwach koro wan gi yath ma kapo ni wamiyo ng'ato to duoko kata mana levels mag thyroid wach wan gi gimiluongo ni levothyroxine levothyroxine en ni koro nitie gimoselosi machalo hormone mani monego bed ni iloso gi thyroid gland ni koro imiyi muonyo niwach en ema koro iduogi replace i make sure ni en kare inyalo miyi kalure gi level mar thyroid gland mari kata level mar TSH en hormone mano wacho ni thyroid stimulating hormone en owuok e pituitary gland koro inyalo miyi kalure gi levels mag thyroid stimulating hormone to en thieth ma nyalo kawi ndalo niwach yudo ni seche moko thyroid gland ni seche moko hinyore kabisa seche moko hinyore matin lakini ok onyal dok e wang'e immediately koro en gima ikawo kuom muda mang'eny inyalo miyi kata mana achiel odiochieng' for a long period ma en thieth madhi ndalo mang'eny kamano to kong'iyo wach chiemo koro diet mano koro ber kapo ni ng'ato neno kata mana nutritionist mondo konye lakini chutho to wachama chiemo manigi iodine ticha i maintain a normal balanced diet chiemo ma kawaida inyalo timo orako niwach orako nyalo konyi gik mopogore opogore kaka maratil inyalo avoid kata mana heart rate inyalo increase seche ma ng'ato timo orako cha to heart rate mar ng'ato be medore kata bedo makare koro magi gin gik manyalo konyi apart from kitiyo mana gi yath kende to ber kapo ni ineno kata mana kata in gosiepe manyalo miyi bedo active niwach wang'e ni koro gini o slow you down onyalo miyo ibedo ng'at ma inactive e yore mang'eny koro ber kapo ni romo gi jok manyalo konyi kata seche moko ineno daktari manyalo wuoyo kodi mondo obed ni en team momakore mar konyo ng'ato ma en gima kare ni en gi thieth inyalo thiedhe to dend ng'ato bro dok e wang'e kaka nitiere chon chako so en thieth ma koro imuonya kamano tidhi kamano to gikone bende pod onyalo duogo weche ma kamago kiyude chon kapok oketho fuonde mopogore opogore kata gik moko kaka kidneys wach pressure kata mana kuonde kaka mana heart mari to en gima thiedhore to kapo ni thiedhe onyalo kawo muda matin lakini kithiedhe maber tiketo ing'iyo wach orako ing'iyo wach chiemo maber to en gima thiedhore en gima thiedhore wach mogik madiher nyiso nyikora mogi ajwang'a kotende kod wach mar hypothyroidism en tuo manitie to mako ji mang'eny ok ong'eye to kapo ni ineno ka in gi ranyisi machalo kaka mwawachogo ber kapo ni idhi osiptal mondo ng'i mondo ne kaka inyalo thiedhi pono ni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Jerry inyalo yudi kanye osiptal mwantiere iluongo ni Medical Health Services kidhi mbui inyalo manyo Medical Health Services inyalo manyo kata mana nyinga Dr. Jerry Okelo mana TikTok to Facebook Jerry Okelo erokamano nya daktari amor mokalo kenda duoko ni erokamano gino ni odiochieng' machielo ka wachako luongi wagoye mbaka gi nyikwara mogi ajwang'a ibiro mondo mi med puonjo ogandawa erokamano ahinya mano en Dr. Jerry Okelo kawuono ne wang'iyo kacha lokro magolo hormones mane kiwango gini piny chandruoge magini nyalo kelo ni kaka inyalo fwenyo ranyisi ma ibro nene dendi gima ber kod wach ni koyude to inyalo thiedhe en mana ni en thieth manyalo dhi aming'a to gikone to inyalo thiedhe inyalo exercise inyalo timo rako inyalo ng'iyo diet ni kaka chal to wach maduong' mokalo en wach mar iodine del bro kawo madwaro to bro golo ma ok odwar yena mondo mi adwok ne daktari wa erokamano makende ne jowa ma ochung' ne weche mag picha duol ler mar studio kod weche makamago erokamano mathoth ne director na erokamano ahinya Bob Wafula kachiel kod producer na Papecho Okoth ne inja hera mar chendo ni nyaka kendo odiochieng' machielo aniluonga ni Ruth Otieno oriti masani